Oyaore nyakoromoga jwang' ino kinyi maber kendo marome chenro mar nono mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 6 dwe mar abiriyo e higa mar 2021 marwake chenro ni nyinga Chris Owino an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Inside NASA Leader Staff Letter to Raila. Inside NASA Leader Staff Letter to Raila. Okebe mamoko mag riwruok mar NASA moting'o Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula ne ondikone ogai mar ODM Raila Odinga barua maginyisego dwaro margi mar wuok e riwruok mar NASA kaachiel kod tere doho ewi kaka duond od bura mar ODM osebedo katiyo kod omenda manonego bed ni tiyo kod duond buche duto mag NASA. Jodito mamoko mag NASA, Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Moses Wetangula mar Ford Kenya ne ondiko ne ogai mar ODM Raila Odinga kaginyise ni gin kod chano mar wuok e riwruok mar NASA kaachiel kod buogo tero duond od bura mar ODM e nyim doho ewi gino magiwacho ni ODM okawo omenda duto mane omi riwruok mar NASA, gino magiwacho ni gibiro dhi e nyim doho mondo ODM onyis ler ewi kaka osebedo kutiyo kod pesa mane omi duond buche mag NASA. Duond buche gi wacho ni pesa mane omi duond buche duto mag NASA ODM otamore kendo omoke gino magiwacho ni gibiro dhi e nyim doho ka bende gibuogo mar wuok e riwruok mar NASA. Mae barua mane jodito mag NASA Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula ne ondiko ne ogai mar ODM Raila Odinga kagilere ewi chenro margi mar wuok e riwruok mar NASA kaachiel kod tero ODM e nyim doho ewi omenda magiwacho ni ne omi riwruoge nomi duond buche riwruok mar NASA. Kata kamano ODM otamre miyo duond buche mamoko omenda makamano. Ito oboke mar dek lose ewi bill mar breastfeeding, mano mar breastfeeding ma nie nyim od bura e kindeni. Ito oboke mar 4 loso ewi nek mar constable moro e gwenge ma Nakuru miwacho ni ne onegre e weche mag hera. Ito oboke mar 5, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochungo chenro madhi timo limbe e gwenge mag Ukambani kaluwore kod mano miwacho ni ywaruok e kind jotelo maok e gwenge mag Ukambani. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne onego bed ni dhi timo limbe mar ndalo 3 e gwenge mag Ukambani. Kata kamano ne ong'ado oko limbe makamano kaluwore kod mano miwacho ni ywaruok e kind jotelo mag siasa maok Ukambani e kind Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana kaachiel kod maendeleo chap mano Dr. Alfred Mutua. Iwacho ni jotelo 4 gi nitiere ywaruok e kindgi. Kila ng'ato ka ng'ato wacho ni en ma oluongo ker Ukambani. Koro gino ne omiyo State House ochungo limbe mar ker Uhuru Kenyatta e gwenge mag Ukambani nikech nitiere ywaruok e kind jotelo 4 go. Ito oboke mar 5, nitiere maling'ling mane oyango ni duond od bura mar Jubilee, moko kuom jotelo mag duond od bura mar Jubilee ok mor kod chenro mar loso riwruok mar siasa kod ODM kagiwacho ni gidwaro loso riwruok mar siasa kod riwruok mar NASA to ok ODM. Mane oneno ayanga e kinde mag romo mag jodito mag Jubilee kamiwacho ni moko kuom jotelo mag Jubilee ok mor kod chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond od bura mar ODM kagidwaro ni ker los riwruok mar siasa kod NASA mok ODM kende. Mano ito oboke mar 7 kama moko kuom jotelo mag Jubilee dwaro ni ker Uhuru Kenyatta los riwruok mar siasa kod riwruok mar NASA mok ODM kende. Ito oboke mar 6, okebe mag NASA Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula ne ondiko ne ogai mar ODM Raila Odinga kagilere ni gidwaro wuok e riwruok mar NASA kendo gichano tero ODM e doho ewi mano magiwacho ni ODM otamore miyo duond buche mamoko mag NASA omenda mane omi riwruok mar NASA kod political parties, Register of Political Parties.
Barua makama ne ondiko odiochieng' manyoro kendo ne ondike ne ogai mar ODM Raila Odinga kaka Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula ne onyiso Raila ni gichano wuok e riwruok mar NASA kaachiel kod tero ODM e nyim doho e donjo ne ODM kuom tamore miyo duond buche mamoko mag NASA omenda. Ito oboke mar 7, riwruok mar jopuonj mag mbalariany ma pacho kae mano University Academic Staff Union OASU ne oyudo jatelo mamiyo kuom thuolo mokwongo mano Mikae Grace Nyongesa mane oyier e gwenge mag Nakuru. Mano riwruok mar jopuonj mag mbalariany e pacho kae University Academic Staff Union OASU ne oyudo jatelo manyien mokwongo mamiyo e pacho kae mano Grace Nyongesa. Ito oboke mar 8 lose e wi ywarok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto e weche mag mibadhi, kama sani Ruto kod Raila bare wach e wi weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae, ka Ruto wacho ni Raila e jamibadhi mondiek, Raila bende wacho ni Ruto e jadolo maduong' mar weche mag mibadhi, the chief priest of corruption. Ito oboke mar 11 loso e weche motenore kod Ali Hassan Joho, gavana Mombasa, pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka goro mar Katun kaachiel kod kes mar Obado e wi nek mar Sharon ma idhi chakore ayanga juma manyien. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag Euro 2020 semi-finals madhi tugore otieno ma kawuono saa 4 otieno e kind piny Italy kod piny Spain. Koro ka en jahera mag adhula, tuke mag Euro 2020 otieno ma kawuono mano e kidieny mar semi-finals saa 4 mar otieno, Italy the Azzurri dhi nyago pien kod Spain la Furia Roja. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en tough times as cost of meals shoots up. Tough times as cost of meals shoots up. Iwacho ni oganda mapacho kae ochomo kinde matek mokalo kalure kod medruok e nengo mag mwandu ma itiyogo e udi. Iwacho ni kinde matek sani koro ochomo oganda mapacho kae kalure kod medruok e nengo mag gigo ma itiyogo e udi. Gigo ma nengo gi oidho malo gin kaachiel kod mo mar chiedo kata cooking oil ma nengo ne wuok e shillings 180 nyaka shillings 240, mano lita achiel nyakwara mogi. Cooking gas, jogo matiyo kod cooking gas bende nengo ne oidho malo kowuok cooking gas mag 6 kg mano kg 6, nengo ne wuok 950 nyaka shillings 1250, mano medruok e nengo mar jaso cooking gas mar kilograms 6 kowuok shillings 950 nyaka shillings 1250. Mogo maromo 2 kgs owuok e shillings 97 nyaka shillings 106. Mogo mar ngano kata mogo mar tedo chapat maromo mar 2 kg nengo ne owuok shillings 115 nyaka shillings 130. Diesel lita achiel owuok e shillings 96 nyaka shillings 107. Petrol owuok e shillings 106 nyaka shillings 127, ka mafuta mar taya owuok e shillings 84, mafuta mar taya lita achiel owuok e shillings 84 nyaka shillings 97. Magi medruok e nengo mag mwandu mitiyogo e udi, gino manyiso ni oganda mapacho kae oikre ni kinde matek. Ito oboke mar 4 aneno ka director mar Ang'sen thuolo ni ang'ito oboke mar 4 jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ong'ado oko limbe mare mandalo 3 e gwenge mag Ukambani kalore kod ywarok mag siasa e kind jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani. Ito oboke mar 5 spika mar od bura mapacho kae Justin Muturi owacho ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 7 en kinde matek e pacho kae kalore kod medruok e nengo mwandu mag mitiyogo e udi e pacho kae. Aselidho ni moko kuom mwandu ma nengo gi oidho malo gin cooking gas, mor chiedo, mano mo mar diesel kaachiel kod cooking gas. Ito oboke mar 9 bura motenore kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado e wi nek mar Sharon
dhi chakore ayanga juma manyien. Mano bura motenore kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ewi nek mar Sharon dhi chakore juma manyien. Ito oboke mar 10 loso ewi governors ma otamre puodho jolupgi mondo dhi okaw lemo mar governors e yiero maduong' mabiro bang' tieko thuolo margi mar governors e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar katun. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en ni Uhuru's team plans to market Raila in Central. Uhuru's team plan to market Raila in Central. En ni jodito kaachiel kod jogo motenore kod ker Uhuru Kenyatta osechako keto kenge malong'o mar dhi uso gai mar ODM Raila Odinga ne jogo ombulu mawuok e gwenge mag Central Kenya kata Kenya ma masawa. Iwacho ni jogo machiegni kod ogai mar jogo machiegni kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta moting'o nyaka jo ohala madito mawuok e gwenge mag Central Kenya kotelnegi kod Polycarp Igathe madhi laro kom gavana ma Nairobi. Sani koro timo duto manyalore mar sero oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya region mondo bi osir ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 iwacho ni jachung' mar duond od bura mar UDA e yiero modundo mar kom od bura ma Kiamba iwacho ni otelo kaluwore kod nonro mane ogol kod ombulu mar paro. Kama iwacho ni jachung' mar UDA e yiero madundo mar kar od bura ma Kiamba mano John Njuguna Wanjiku ni kod atamalo 54 eka jachung' mar Jubilee Kariri Njaman ni kod atamalo 28. Mano kaluwore kod ombulu mar paro ewi yiero madundo mar kom od bura ma Kiamba madhi timore tarik 15 dweni e kind Jubilee kod UDA. Ito oboke mar 6 iwacho ni jodito mag piny owacho kaachiel kod jo ohala madito mawuok e gwenge mag Central Kenya mano Kenya madiere motenore kod ker Uhuru Kenyatta sani koro timo duto manyalore mar sero oganda mawuok e gwenge mag Central Kenya mondo dhi osir lwedo gai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Iwacho ni jotelo gi osechako loso yore kaachiel osechako loso chenro mar dhi sero oganda mawuok e Central Kenya mondo bi osir Raila lwedo e yiero maduong' mabiro. Komachielo iwacho ni ker Uhuru Kenyatta bende chano dhi timo romo mapek e gwenge mag Central Kenya kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga e dwe manyien. Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga chano dhi timo romo mapek mar siasa e gwenge mag Central Kenya e dwe manyien kaka yo mar sero oganda mawuok e Central Kenya mondo osir lwedo Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Kama iwacho ni tycoons mago jo ohala madito mawuok e Central Kenya kotelne kod Polycarp Igathe madhi laro kom gavana ma Nairobi e yiero maduong' mabiro sani koro timo duto manyalore mar neno ni gisiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar boro nyaka ito oboke mar 9 eni kes ma itudo ko gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ewi nek mar Sharon dhi chakore ayanga e juma manyien. Ne kwaramogi mano bende makelo e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Bed go odiochieng' makare nyinga Kristo.